Gidhi gikom kaeto penjo moro wuok kae ni osebedo ka otiyo gi yor nyapacho mar kano kodhi. Kano ka ting'awo kumoro to samoro dhi otuo kanyo maber kaeto ibo tiyo kode. Kato sani bende nitiere paro mar kodhi ma sani ing'iewo koya e dukni. Ere pachi e wechegi? Dipo ni giduto inya ti kodgi e yo makare koso nitiere mano ma diher mondo mi jopur otigo ahinya kaluwore kod lony mari e wechegi mag pur? Daher gi sani nikech ndalo machon cha ing'e ni ne ji tiye kendo kendo ne iyudo ka ing'awo kodhi gi e jikon kuma ne iro goye to mano mane iluongo ni otimo ne preservation. Lakini gi sani dhano oloko tedo. Tinde iyudo ka ji tiyo gi gas, dhano tiyo gi jiko. Koro kendo machon jikonde machon ka onge. Koro sani kata ka jok opidho to ok obi wuok maber ahinya. Daher mar kwayo jopur ni wan gi seeds mobedo ong'i gi migawo mopogore opogore e sirikal. Kendo miyogi justification, certification ni ginyalo golo kodhi maber makonyo jopur. Koro kothe gi ogolgi kendo gin e agrovets e alworawa ma wantiere kuonde miuse yedhe. Wachomuru kanyo, ikaw kodhi mopuodhi gi KEPHIS mochung' ne migawo mar pur mondo okonywa mondo wabed ni wan satisfied ni kodhi ni dhi wuok 100%. Magwa ka sani dipo ka ipidhe to wuok matin e puodho, ok opong'o puodho kaka dwarore. Erokamano ahinya. Iwacho ni nitiere kodhi mipuodho. Kata kamano nitiere paro mosebedo ka nyuolore Roy. Nitiere oganda mawacho ni kata mana kita ngano ma bende sani ipidho ok en machal kod machon no. Giwacho ni okete gimoro matin mondo mi oru chiek mare kata ikore mare e puothe. Iparo nade ewi kothe manyasani ahinya kotenre kod paro mar ni kothe gi samoro nitie mago ma bende GMO kata nitiere otimnegi gimoro e yor science manyiso ni kata pure onyalo golo yuto makare to kata kamano samoro gichich ni ok nyal bedo maber gi ngima dhano. Ere pachi? Erokamano. Gi sani wach GMO osebedo ka wachore to kaka wang'eye wach mantie ma jopiny gi sirikal osegolo ni Kenya pok wachako tiyo gi weche mag GMO kendo kodhi ma pod gigolo ok en kodhi mar GMO but en kodhi ma watiyo ga mapile. Koro sani to Kenya pok oyie kendo pok ogolo wach mar tiyo gi GMO mondo mi jopur. Erokamano. Erokamano ahinya Roy. Nitiere bende wechego motenre kod sir ma sirikal.